Nyakoro Mogajwang' ka wadhi nyime en ni duond buch siasa mar ODM nyaka gi sani obago romo e kaunti ma Mombasa ka romo ma kamano en mar ingo kata dhialo dhialo higni 20 nyaka ne chak duond burano kaachiel kachiel abiro kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano George Aoko mondo mi onyiswa ni nyaka gi sani chenro no chalo nade. Kanyalo paro ni mae nyasi ma bende biro ka jatend duond burano ma osenindo Raila Amolo Odinga ok ochope mar ne hingo higni 20 nyaka ne chak duond burano. George Aoko, ka iwinja nyisa nyikwa Ramogi Ajwang' nyaka gi sani en chenro mage madhi nyime kaluwore kod nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne chak duond buch siasa mar ODM? Erokamano ahinya, Vincent. Awinjo maber kowuok e kaunti ma Mombasa, kuma gie sani wantiere e Fort Jesus, kata kamano ni Swahili Port, kuma nyasi mar yango higni 20 mar duond buch ODM dhi e nyime sani. To maendi en nyasi mokelo kanyakla rowere to chutho mago manie duond buch ODM, kuma gikoni achiel kuom twak ma gibedo godo en mana ng'iyo ni to ere kaka ginyalo tego duond burani to gin okange monego bed ni gitimo kaka rowere mar neno ni gin giwegi gikawo ng'ala manyime mar tego duond burani. Moseloso kaendi en jakom duond bura mar ODM, mano gavana ma bende en gavana ma Homa Bay, Mikai Gladys Wanga, kotemo nyiso rowere ni koro sani endi nyaka koro giwuog oko motegno mar neno gi youth party. To maduong' monego bed ni gitimo sani en neno ni gilombo rowere wetegi mondo mi owuog oko kendo ondikre kaka jokanyono ma jogo ombulu, mondo mi gine ni ka ochopo kinde yiero to giyiero jotelo mowinjore, to chutho gin giwegi kaka rowere mar neno ni giloko telo ma gikoni biro konyogi. Bang' mano bende waneno ka gavana mar kaunti ma Mombasa, ma bende en jalup jakom duond bura mar ODM, bende okoni rowere sani endi gidwa ng'iyo kata gidwa keto e ong'ala manyime, to chutho kaluwore gi kwan gi mathoth, mondo mi gine ni gitimo lokruok, giloso gi jowere wetegi mondo mi ondikre kaka jogo ombulu, ging'i ane ni to ere kaka gima ginyalo timo kaka rowere mar neno ni gin bende gitego duond burani e kaunti pacho ka mangima ma ok kata mana e kaunti ma Mombasa. En romo madhi nyime kendo jotelo mopogore opogore pod nitiere kaendi, gidhi mbele kod loso kato ko ma orumo gidhi chomo e Mkomani Showground, kuma bende nitiere romo mokelo kanyakla mine, romo ma bende dhi nyime sani. Koro gie sani mag gik madhi mbele, jotelo pod dhi nyime gi golo twak, to wabiro medo nyiso ja winjo marwa mar Radio Ramogi kaka weche biro medo tich e kaunti ma Mombasa. George Aoko, kapok aweyi, agombo ng'eyo ni to weche mag ohala chal nade, nikech inyalo paro ni gach okolo ne odhi Mombasa kendo noting'o ji mathoth katere Mombasa ne nyasi mar higni 20 nyaka ne chak duond bura mar ODM. Nyalo bedo ni ma okelo ng'ikruok moro amora kotenore kod weche wuoth to oting'o malo chenro mag ohala kose gwenge makono? Ok awinji maler, nwane kendo. Apenjo koluwore kod chal mar weche mag ohala, nikech thoth oganda mathoth sani ochopo e kaunti ma Mombasa ka giwuok e gwenge mopogore opogore mar dhialo odiochieng' kata mar dhialo higni 20 mar duond bura mar ODM. Mae okelo lokruok mane kotenore kod weche mag ohala e gwenge makono? Vincent, ok en clear, ok awinj maber ahinya. Onge wach, onge wach. George, abiro duogo iri e thuolo mabiro nyime mondo mi iket e it jowinjo kotenore kod chenro duto kata okang' kokang' ma bende chenro mar hingo higni 20 nyaka ne chak duond buch siasa mar ODM kaka